sani. Erokamano Joyce, chenro mara mar thieth nyaka ne fwenya gi tuoni osebedo maber kendo marach. To aduoko ni Nyasaye erokamano mosemiya chopo kama antiere ni. Mokwongo kaka ne an japuonj na oyuda gi kansa, to koro ing'eyo ni nyithindo mapuonjo ka be onego bed napuonjo, denda be ok ber. Koro kaluwore gi thieth manadhi, head teacher na madiere no, the retired teacher Mr. John Marco Uma, nowena thuolo maseche te kana onego bed nadok e chemotherapy, to adhi kendo miya kata ndalo moko 5 kasewuok e thieth mondo abed motegno matin. Nyithindo duto manapuonjo ne obed affected kaka lure kaka ne an japuonj mane chiegni kodgi, kendo seche te ne ginyaka osimbe mag jonyuolgi to gigochona ka gi-encourage godo. Jopuonj duto mane wapuonjo godo ne ochung' koda, kendo ne gilemo seche te, gilima osiptal seche duto. Jaoda be ne en japuonj, diere no nopuonjo e skul Kisumu Girls.